Koro wan bende koko botimo. Nitiere penjo moro ka koa kuom Ochok Victor kani Nyamaji Lambwe Homa Bay. Owacho ni Trevor penj na Eric Omondi ni odwa chung' MP ma constituency ma kanye. En oseyiero ni nyaka MP. Idwa chung' constituency ma kanye. Osero na MP. Sani to koro ok wanyal go mbak MP kata MCA. Wago mana mbak jopiny. Mbak sani kwachako go mbak MP to wadhi wil gi konyo jopiny. Koro sani gima nie pachwa gi chunywa ni wakony jopiny. To gima watimo sani, Ruoth osemiyowa grace. It is working. Koro ok wadwa keto energy wa gi pachwa ni Eric idwa chung' kanye, imanyo ang'o. Sani wan ni joma mine ni kare, nyithindwa ni kare. Nikech ase bedo piny maneno ni gini konyo jopiny. Koro gima anya duoke go ni sani e to pachwa duto, tekowa duto wakete konyo jopiny. To koro nyicha aneno kiywari gi